weche mag sukari ni Jotije mag kambi sukari ma Mumias obago ng'anyo mar sundo ne riemb e tich. Jaket mwandu manyien ma omako kambi no wera nigi tude kod wach rem winjo ywak jotich. Jotije go ywak ne jaket mwandu e bwo kambi mar Sarai Group pok ochopo kare dwaro magi koreo koda kaneno ni arita obedo e alwora mar tich. Bende gi ywak ni gionge gige tich makare mamago manitie bende ok nyal rito ngimagi ma miyo jomoko kuomgi ma gin jotich chwe wito ngima. Sarai hana permit ya kutoa sukari. Hana license ya kutoa sukari. Sarai hana insurance ya kufanya kwa kampuni ya sukari. Anafanya nini hapa Mumias? Sarai afanye nini? Sarai afanye nini? Tunaomba neema ikuje wa assess hiyo mahali. Tunaomba watu wenye wanahusika na health and safety, DOSH and company groups wakuje waangalie assessment hapo. Tunataka Kenya Bureau of Standards wakuje waangalie if that environment is a productive environment. So because of the situation here, tunaomba ya kwamba Sarai atoke, tupate investor, kampuni yamuke, wakulima wapate miwa, wapate pesa, wasomeshe watoto.